nigi nengone. Injili owinjo luor goganda te, kwaparo nengo mochul. Injili owinjo luor goganda te. Oh, Injili ma wayalo ni to nigi nengone. Erokamano kuom thuolo ma Nyasachwa loso higa manyien mar 2022. Arwaki e thuoloni e higani, e thuolo mokwongo ma Nyasaye otimona ng'wono mondo wawuo kata wapuonjre wach Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhi ka wachako higa kendo ka wachako kod wachne. Walam ka wachako. Yud duong' Nyasaye moklo. Nyasaye mar ambi mar kedo mar loyo. Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. Lwanda mar Kalvari, jaler mar Israel. Tinendeni isetimo ng'wono, Nyasaye kimiyo waneno higa mar 2022. Ne johera mar Lolwe TV, Nyasaye aseketogi e lweti. Ni Ruoth wachni miseketo e lewa kuom teko mar Roho Maler, wachni okonygi. Kendo rad gi chuny ng'ato ka ng'ato, dichuo kata dhako, kijana kata nyako, mama kata jaduong', Nyasaye moseikore mondo owinj kuomi. Miye winjo matut ka Rohoni Maler bedo jatelo. Ka in Nyasachwa ikawo thuolo e ngimawa, kendo imiyo waneno nyalo gi teko mar badi e nying loch mar Yesu wakwayo. Amen. Wach mwabiro yudo kawuono wuok e kitabu mar Fweny 12 matindo 1 nyaka 9. Fweny 12 matindo 1 nyaka 9 wacho niya, kendo ranyisi maduong' nonenore e polo, dhako moro morwakore gi wang' chieng' kendo onyono dwe e tiende, to e wiye osidhoe osimb sulwe 12. Ne en gi ich, kendo noywak ka muoch kaye, ka en gi rem mar nywol. Eka ranyisi machielo nonenore e polo. Ne, thuol makwar mang'ongo nonenore. Ne en gi wiye 7 kod tunge 10, to e wiyego ne osidhe osimbo 7. To iwe noywayo 1/3 mar sulwe duto me polo mowito piny. Kendo thuol malichno nochung' nyim dhako madwaro nywol no mondo ocham nyathine kosenyuole. Dhakono nonyuolo nyathi ma wuowi mabiro loyo ogendini duto gi ludh nyinyo. To nyathino noter malo ir Nyasaye kendo e kom duong'ne. Dhakono to noringo e thim kuma ne Nyasaye oikone kar bet mondo omiye chiemo kuno ndalo 1012 60. Eka lweny nowuok e polo, Mikael gi malaikane ne kedo gi thuol. Thuol gi malaikane bende nokedo lweny, to ne ologi, mi kargi ne onge e polo kendo. To nowit thuol marang'ongono piny, ma en thuol machon, miluongo ni Jachien kendo Satan, mawuondo piny ngima, nowite piny kod malaikane bende. Amen. Thuon wach iye ma adwa wuoye e wach masomo en tamo Satan e lekni. Tamo Satan e lekni. En thuolo ma Nyasaye otimo maber. Angima kendo ngima e higa manyien ma waduto pok nyo wachope. En higa ma wendo mikwano ni pod higa ma nyako. Adiera dhano nigi lek mopogore opogore. Lek mawuoye en ang'o? Lek madwa nawuoye en chenro ma ng'ato nigo kata dwaro mar fwenyruok mar chuny ng'ato e higa manyien. Higa kachakore to ji nigi lek mopogore opogore kaluwore kod ngimagi kod dwaro margi. Kuom ranyisi e higani Kenya onego dhi e yiero kendo wan gi joma chunygi gombo mondo obed e kombe mag telo kochakore kiwango mapiny nyaka mamalo. Jogi duto te ng'ato ka ng'ato nigi lekne kaka opango kaka odwa dhi e weche mag siasa gi weche mag yiero. Kendo giduto gin gi lek ni gidhi kawo kombe ma chunygi dwarogo. Ka sa ogik biro ng'ere kaka ng'ato nyo opange. Pango gi tudruok gi chenro maber miyo ng'ato chopo e lekne. To mae wach madwa nawuoye koriwo ji duto. Obed jasiasa, obed dichuo moro, obed dhako moro, obed jaduong' moro, mama moro, kijana moro, nyako moro, kata wuoyi maraga ma kore ka man gi lek mathoth. Lek en bedo gi fwenyruok mar neno gima biro nyime kata pango ne gima biro nyime. Lekni no ema biro miyo ibedo gi teko mar manyo gima lekni nyo okeloni. Emomiyo Nyasaye omiya wach mar kedo matek ne lekni kendo tamo Satan e lekni. Sama ng'ato pango lekne kata ng'ato ndiko gi kisungu iluongo ni resolutions ma ng'ato nyalo bedo go. Sama ng'ato ndiko lekne, jachien bende ni kode. Wan gi gik ma nyo ji opango higa mokalo. Wan gi lek ma ji noketo kata nondiko. Wan gi weche ma ji samoro ne gombo mondo otimre ne ngimagi. To kaka wuoth rabora weche be sieko ne dhano mopogore opogore. Wachni nyo omiyo lek ji mang'eny ogore e lwanda ma mor mar chunygi olal. Sama nyi chako higa manyien, nyo gilonyo weche ma nyo timore higa mokalo. Aeto girwako higa manyien gi paro manyien, gi lek manyien, gi chenro manyien, gi dwaro manyien mondo mi adier gimomiyo Nyasaye ochweyi e piny ka ochop kare ka dwach Nyasaye nenore kendo timore e ngimani. Haleluya. Nyasaye ne momiyo wach masomo e fweny mar Johana fweny 12 1 nyaka 9. E fwenyno asomo wach mawacho ni ranyisi maduong' nonenore e polo. Ranyisino ne en dhako morwakore kod wang' chieng', kendo en dhako ma tiende onyono dwe, aeto orwakore gi sulwe 7. Dhakono, to dhakono iye nodongo, kendo e thuolono muoch ne kaye koneno rem malit. Nodwaro nyuol. Wach masomo wacho ni Johana ma Sebedi, jal ma nomi fweny e chula mar Fatimo, ochako mi ranyisi machielo mar thuol kata Satan. Thuol maduong' malich miwuoro. Thuol man gi wiye 7. En thuol makwar maduong'. Kendo thuolno ne nigi wiye 10, wiye 7 gi tunge 10. Thuondno norwakore gi sulwe kuome moting'o sembe 7. Thuolo ne nigi teko mar ywayo nyaka sulwe. Noywayo sulwe mogolo e polo, sulwe achiel kuom adek. Ne en gi teko mar ywayo sulwe. Aeto ochomo dhako madwaro nyuol. Sama dhako ni much kayo, dwa to puyo, dhako ni chukore mondo onyuol. Muma lero ni thuolo ne ochung' e mbelene. Rito mondo onyuol nyathi ocham. Mano wach momiyo dhako ni nonyuolo nyathi. To inyuolo ni nyathino, nyathineno ne en nyathi mabiro rito piny gi ludh nyinyo. Kendo ne en ruoth. Ma emomiyo jachien nogo kwano mondo ong'ad ngimane kapok onyuole mondo lek mar nyathino kik chop kare, mondo lek gi chenro mar Jehova e ngima dhakoni gi nyathine kik chop kare. To mae wach momiyo Nyasaye omiya fwenyruok mondo awuoye gi jal ma chunye oyelore, jal madwaro ni adier lekne ochop kare, jal madwaro ni lekne moparo kata opango kata odwaro e higa malich ma Nyasaye otimonwa ni wang'ni one kogowo e loch maduong' mar nyalo mar Nyasaye. To wan gi lweny mar jasigu, jal mong'eyo gima ipango, jal maneno kama idhiye, jal madwa nogeng' lekni, jal madwa nokethi kata oroch lek kapod numu pod yom. Agone Ruoth erokamano. Mae gimomiyo onego wapuonjre, watiegre. Wira kinde ni dhano pod nigi mor mang'eny. Dhano pod neno mor ka gigalore ne jasigu. To jasigu to choro kwano, choro plan. Kech tije en kwalo, ketho gi nego. Ok odwar gima ber mawuok kuom dhano. Inene e puodho mar Eden, sama ne Adam gi Hawa oseket lek kuomgi, ae ka onego gichak mondo legi ochop kare, oseluoro mako dhako, ae to kelo weche magalagala ni be en adier ni Jehova nowacho ni ok owinjore ucham olemoni. Orondo pache ae to orwake e box. Wachno omiyo dhako okelo richo e piny kokalo kuom chamo olemo mane Nyasache okwero ni ok nocham. Mano ni kanyo. Sama nonyuol jari Nyasaye Musa ma wuod Abraham, ineno wach mane otimore ka Farao jal ma galagala ruodh Misri ogolo chik mondo oneg nyithindo. Oseneno nyota mar Musa gi kama Musa dhiye gi weche monego timre kokalo kuom Musa wuod Abraham wuod Yukabeth madhako. Oseneno kaka dichuono kiny nobed jal makelo resruok ne oganda mar Israel. Oseneno ka jalno kiny nokel chopo e dwaro mar Nyasaye mar golo Israel e tuch e piny Misri. Aeto Nyasaye nopande. Jal ma dhakoni dapime gi Israel. Israel ema Nyasaye noketo weche kod lekne kuome. Kendo e dhood Israel kanyo e jal ema ne idhi nyuol e dhood Juda jal man gi ludh nyinyo. Kendo wuon e ludh nyinyo ni to aneno ka en Yesu. Kata nyuol Yesu ma nyo ji opako, nyo waneno ka Herode bende ogolo chik mondo oneg nyithindo. Adiera nyo oneg nyithindo ma mau gi uwi gi nduru malich owinjore piny Bethlehem Juda. Aeto Maria, Rael oywago nyithinde mago joka Jakobo Israel. Wach malich ahinya miyo Josef gi Maria joringo dhi opondo e piny Misiri ipando Yesu ne jasigu. To mae wach madwa nawuoye. Ni in bende in gi lek. Be nowari in gi lek. Be ne ok owari in gi lek. In gi weche ma chunyi dwaro mondo otimre ni higa ma wantie ni. Dhako cha bende nosebet kata obedo ni ne en gi sulwe morwakorego e wiye abiriyo kata obedo ni ne en dhako morwakore gi wang' chieng' kata obedo ni norwakore gi sulwe 12 e wiye kata obedo ni dhakoni ne nigi duong' malich to mano ne ok osindo jachien mondo oyaw kode lweny mano ne ok otamo Satan mondo ochome rondi kata obedo ni ne en gi rem mar nyuol modwa nonyuol mano ne ok osindo Satan mondo oki nyathine ka guok makiyo biero mano ne ok otamo jachien mbalero ni dhako cha pime kod Israel jal mane biro kelo resruok ne piny jal mane biro kelo warruok jal mane biro kelo nyuol mar ruoth mar Israel Yesu amina jateko to jalne ma jachien oa ne piny miyo wach Nyasaye onego keti kiwango mar tamo jachien e lek mari mar tamo Satan fwenyruok ma in go mar tamo jachien e wecheni mabeyo ma emomiyo Nyasaye omiya thuolo mondo olalra kodi wuoye kodi kuom wach Nyasaye manyalo miyi rieko wach manyalo yawo pachi wach manyalo kelo geno wach manyalo kelo chiel wach manyalo kelo ni kuot kod okumba wach manyalo bedo tekreni wach manyalo siro lekni wach manyalo siro dwachi kirwake dwach Nyasaye. Wira Muma wacho niya, ket gimoro amora midwaro timo e lwet Jehova Nyasaye, eka enodhi maber. Dhako cha orwakore gi duong' mar chieng' en e dwach Jehova. Dhako cha orwakore gi sulwe duong' odog na min 12 dhoudi 12 mag Israel en e dwach Jehova. Haleluya! En dhako moluoro Jehova, en dhako moluoro Nyasaye, en dhako ma chunye ogeno Jehova. Emomiyo Nyasaye ne okelo malaikni mondo obed kode. Ok owachnwa ni ng'ama nochole, ok owachnwa ni ng'ama nong'ado pen nyathi, ok owachnwa ni ng'ama nokawo nyathi mapod yom mapok odhodhi odhigo e polo malo. Wach mowachnwa en ni malaika notimo kode kambi. Malaika go ne ochung' kode mondo okonye e nyim lweny, e nyim kedo gi wasike gi chunje mane ok dwar mondo ne ber. Kata mana in, wan gi ji ae miere kod rangeye ma jasigo chung'e gi ae miere kod dipo ma jasigo dagi ber ji ae miere kod rangeye e anyuola ma nyuola odagi e ber ma emomiyo awuoyo kodi dichuo kata dhako nyako kata kijana jaduong' kata mama ni nyalo tamo Satan mar remo mar dala Satan mar juok mar bilo chunje mag range mag jugi magalagala ma ok dwar ber sama ikawo wachni tero ne Nyasaye sama ikawo ngimani idwoko ir Jehova sama iyawo yoreni chomogo Nyasaye tir nere gima idwaro timo onego iket e lwet Nyasaye gima idwaro lek midwaro chopo onego iwe ne Jehova dwaro mar chunyi onego itere ne Nyasaye maduong' to mano e wach mabiro go kodi ru mar ndalo obiro goli e oreya machielo biro goli e pidh yugi biro goli e dong' ywago dayo biro dong' goli e kwamo kama initie biro goli e twech ma jasigu osetwego ngimani biro goli e ywagruok biro goli e achiedh nade biro goli e pek ma higa ka higa gik moko dhi maber ka higa oloko ngimani ile ile ok olokre ochalre piny othoni chala to wach miwuoye kodi nyalo yawo pachi nisebedo gi lek noyudo onge ng'ama nyalo koso lek onge ng'ama nyalo koso chenro mare kaka odwaro ni higa manyien mobiro ni kama pod en e nyako ni adwa ni lekna obed ma adwa ni mae mowinjore timre Adwaro ni mae monego chop kare. Wach Nyasaye wacho niya, dhako chano ochukore ka muoch kae mondo onyuol. In bende idwa ni ichukori, higa ochakore. Wan gi joma nyithindgi dhi timo penj madwaro mondo Nyasaye otimnegi ng'wono, nyithindo okalnegi penj. To mano e gima jachien oneno, wach mane chunyi. Wan gi joma dwa nogedi ma higa ne chunye wacho nasebedo kaonge ot adwa naged higani dwe ma kama abiro gedo. Wan gi chwo madwaro dhi nyombo wacho ni higani ka Jehova Nyasaye okonya abiro dhi nyombo. Wan gi mon monego dhi onyuom higa ka higa gipango kethore koloso to rochore sama oikore nodwa timo ok timre. Nitie ng'ama osego kwandi motelo mbele ni en Satan. Othuol machon ng'ama gala gala en thuol malich ma wiye abiriyo, jal ma ok dwar ber ok dwar dongo, jal morwakore kod osimbo 10 mag kethruok, jal ma wiye otimo nyota mar nek mar kethruok, en ema ok odwar gima ber, en ema origore e nyim chwo nyim mon, tamo ji muomo gik moko. Wan gi nyiri madwa nokendi, chunye gombo mondo otedi, higa ka higa oywak. To wach ma Nyasaye okelo kidok e nyim Nyasaye miwacho ni adwa nadonj e lek mar chunya mar ngimana mondo achomgi e nyim Nyasaye, mondo akete e lwet Jehova, mondo awale ne Nyasachwa. Wach mawacho ni niya, kiwalo chenroni e nyim Nyasaye manyalo, kaka dhako cha malaikni notimo kode kambi, Nyasaye biro timo kodi kambi. Nyasaye biro kedo gi wasiki, Nyasaye biro gogi piny, Jehova biro nindo kodgi e lowo, Jehova biro wako lweny. Malaikni mag rit mag polo nolor mag Mikael notimo kambi gi dhakono. Mano e gima Muma wacho ni Nyasaye maduong' noa malo ne dhakono, nera dhako moa nyuol ok nyal ringo ka ok mana teko Nyasaye. Dhako moa nyuol ok nyal ng'ado pend nyathi ka ok mana teko Nyasaye. Dhako moa nyuol ok nyal kedo gi wasegu ka ok mana teko Nyasaye. Haleluya! Wan gi joma dwaro nyithindo, chunygi gombo mondo gimbe gigame remo. Higni oseluoro ok oyudi, oywak kode oywago dayo kosayo ni Jehova timnae ng'wono, Jehova kecha kendo ipara, Jehova gwedha gi nyathi. Agone ruodhno erokamano. Kichako higani bedo gi fwenyruok e nyim Nyasaye ma jaa malo, Nyasaye mamiyo mon luche dhodho, Nyasaye mamiyo rong'onde maonge nyaka tiendegi ma digiwuothgo, yore teko giwuothogo, Nyasaye mamiyo nyaka pudhe pudhe ma wuotho gi ludhe, Nyasaye manyalo miyo puth maswedore gi sendane ma ok nyal, teko gi loch gi nyalo e funjo tiendene nyaka e mbong'ne nyaka e chonge mondo oyud teko. Koro wako ne leche gi teko malich mar chwecho Jehova no, Nyasaye manyalo yawo wang' muofu en ema wuoyo kuome gi sani, Nyasaye mar ambi mar teko mar loyo, jal man gi gik mabeyo e ngima dhano. Onge ng'ama nochwe nochandre, onge ng'ama nochwe nokwam, onge ng'ama nochwe nolew oko, onge ng'ama nochwe noywago dayo. Nochwe e kit Jehova mondo duong'ne gi tekone onere. Dakoni ni tinendene chale gi dhako chande, rwakri gi duong' mar warruok, rwakri gi duong' mar Yesu, rwakri gi duong' mar Jehova. Newera Yesu e chieng' jamondo, dhako chande orwakore gi chieng', aeto jasigu nene neno lek mar ber mane iye. Agone ruodhno erokamano, rwakri gi teko gi sulwe. Muma lero ni dhako cha tiende nonyono dwe. Agone ruodhno erokamano, to wiye norwake sulwe 7. Duong' gi pak odog ne Yesu. Haleluya! Ere gima ineno? Be ineno lekni ni mae higa ma Nyasaye oikoni, ni mae higa ma Nyasaye goli oko, ni mae higa ma Jehova ywe pi wang'i, ni mae higa ma Jehova yawe rangayi, ni mae higa ma Jehova miyi e dalani, ni mae higa ma Jehova changie, ni mae higa ma Jehova gonyo gik motweyi, ni mae higa ma Jehova ting'ie malo, ni mae higa ma Jehova dwokonie gigi ma jasigu nosekawo. Iwinjo nade tinende? Muma lero niya, lweny nomoko mapek e kind dhakono gi Satan, thuol malich. Thuolno ne nigi teko mar ywayo nyaka sulwe mawuok e kor polo, tiende nomayo mama cha teko mar nyota mar wiye, sulwe 12 morwakorego. Tiende ni Satan ne nigi teko mar mayo mama cha kwe. Satan ne nigi teko mar mayo mama cha pak. Satan ne nigi teko mar rocho gik mabeyo mag mamano. Jal moloye nolorne. Muma lero ni lweny nomoko e kind Satan, thuol marachno, gi Mikael jakedo. Mikael japala ruodh jal mowal ne lweny ne kedo. Muma lero niya, sechego Mikael noyawo gi Satan, thuol marachno lweny, thuol rachier jal ma galagala ma wiye aparno noyawo kode lweny. Kata mana sani wach malero ni nigi teko mar yawo gi jochiende mosekedo gi ngimani. Wach malero ni nigi teko mar gonyo gik motwe. Wach malero ni nigi teko mar changi in mituo. Wach malero ni nigi teko mar miyi dichuo in migogo moloyo gi nyithindo. Wach malero ni nigi teko ni ng'ama dwa timo ohala mohande ok dhi maber. Injili mar nyalo mar teko mane otamo Satan, thuol marach mane ogo polo malo mowite piny. Nyathi dhako cha noter e nyim Jehova e nyim kom duong'. Kata mana in hapi kod lekni biro ter e nyim Jehova. Nyasaye noyaw lweny koro malaikni mag polo mag kedo noked gi waseke, noked gi joma kedo kode, noked gi ajuoke makedo kode, noked gi jobilo makedo kode. Notamo anyuola mosetami ne were yiero Yesu omina jakondo mula wuon loch wuon teko, jal mong'eyo ngima ng'ato, jal mong'eyo dwaro mar chunye, jal mong'eyo yorene, jal mong'eyo pekni, jal mong'eyo yore midwaro. Tinende nikete e lwet Yesu, Nyasaye marami mar loyo, Nyasaye maratego mar mbaka, mondo ine gimotimo. Muma lero niya, nolo Satan, thuol marachno nolo mowite piny. Kata mana sani oseloye e nying Yesu Kristo. Ne dhako moyie, ne dichwo moyie, ne kijana moyie, ne jaduong' moyie, ne jal madwaro bedo dayo moyie e wach Nyasaye. Oselo Satan e nying Yesu Kristo. Oselo jabilo e nying Yesu ja Nazareth. Oselo odekre e nying Yesu Kristo. Oselo jondagla e nying Yesu Kristo. Oselo joketh lek gi nyota mag ji e nying Yesu Kristo. Oselo wiye magalagala e nying Yesu Kristo. Kiyie alam kodi Nyasaye. Go chonge piny. Ting' badi. Rie TV. Rie lwete TV kama alam kodi Ruoth. Nyasaye malich mar kedo. Ruoth mar ambi mar mbaka. Nyasaye ma bado timo chuma. Nyasaye ma uno miwuoro. Ruoth man gi loch kod teko. Nyasaye ma pok olo. Ne dhako ma ywakni. Ne nyako molewoni. Ne jaduong' maonge kwe ni Nyasaye. Ne jal ma tedo tamo ni Nyasachwa. Ne jal ma gedo tamo ni. Ne jal ma wasigo loro ni. Ne jal ma rangach odagi ni. Ne jal ma piny ong'ulo oko ni. Ne jal ma onge kwe chunye ni. Ne jal ma tuoni baba. Ne chi liel gi nyathi kich ni. Jehova timne maber. Ya malo irad gi chunye. Ya malo ichan ngimane. Ya malo mondo iyawnegi yo. Ya malo mondo imi higani Nyasachwa odhi kodgi maber. Telo e nyimgi Nyasaye, lochnegi Jehova, yawne gik ma onge bedie, kelne gik ma nyosa olorore, mondo gine duong'ni gi tekoni. Alami Nyasachwa ni kwe kod hawi gi gweth gi loch obed ewi jogi kitelonegi e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi. Jahera mar Lolwe TV. An ma awuoyo kodi an Pastor Alfred Otieno Odoyo. Awuod Nyakach Kandaria. Nyasaye otimona ng'wono ayalo injili e piny Kibera, Karanja Road. Nyasaye manyalo duto ogwedhnau kuchako higa manyien kendo arwaki kuom dwaro mar wach ma in go. Namba minyalo yudogo en 0723396805 kata 0101 396805 mano Airtel. Mago nembni ga minyalo yudago. Higani en higa malich ahinya ma Nyasaye dwa miyowa thuolo mar timo gik madongo kendo lekwa dhi chopo kare. Wach Nyasaye mondo oting'i malo kendo nyalo gi tekone mondo ogwedhna i nyinge mondo oyud duong' kogwedho jololwe TV te matiyo ka Nyasaye ting'i malo ilochnegi kendo iyawnegi yore ne wira Nyasaye nitie. Gini en marwa mar Jaluo. Nyasaye ogwedhi e nying Yesu Kristo. Amen. Shalom. In Jesus' name. Oh, aluoro injili mareso ngimana. Ruoth okecho ya kachomo tho kagowi maricho tama. Yesu chulona mana gi rembe. Oh,